Ka wayudore digni ma ochan mobagi makare kose en gima opoyo? Anyalo wacho ni ka wang'iyo chien kaka ne watimo yiero ma 2022, it was disputed, ne en gi koko moko. Azimio mane wantie ne complain, ne wayuak ni yiero nokotimre yo makare kaluwore gi presidential elections. To ne waneno ka komishonas moko e Bomas kucho no declare the current president. Komishonas moko ang'wen no dhi Serena Hotel mogolo press conference ka gimbe giwacho ni yiero no nego bed kama. Komishonas ang'wen mano dhi Serena gi nogwetao kasagi mar weyo mar retirement pok ochopo. Mano nochako kelo tungni e yor mar duol mar commission mar IBC. To parliament bende no en act legislation IBC, Independent Electoral Boundary Commission's bill, ma the president no assent to. Gimomiyo parliament notimo kama, ne nitiere ruogni e yo mane dhi chuogo duol matayo yiero. Omiyo parliament bill ma parliament nokalo, ma MPs nokalo, ne chiwo yo makare minyalo los go IBC. Ne bill ni okreti gimomiyo iluongo ni selection panel. Selection panel ni noting'o ji ochiko. E ji ochiko mar selection panel ni, magi joko mane dhi bet piny katimo gimiluongo ni vetting mar joma ne applicants manyien. Then ne gikawo nyinge gi to gioro ne ker mondo act on them. But wabedo gi shida kapok kata mana the selection panel ni obedo constituted fully. Kapok olos selection panel mar ji ochiko ni, to wabedo gi shida. Shida mwabedo go obedo through Wiper to gi Liberal Democratic Party ma kawuono untiere kaute ma jagoro mar National Liberal Party kaachiel koda ka in ija Wiper. Wach ma wacho ka en niya, king'iyo bill cha, to bill no wacho emphasize the wach mar 2/3 gender rule. Ni selection panel milosoni nyaka ng'iye weche mag 2/3 gender rule. To king'iyo LSK ne golo dhano, nikech mane kaka no odhi bedo constituted. LSK ne golo representative margi. Denomination, religious caucus, be ne golo ji ariyo. Gina political parties liaison, ne golo ji adek, according to the bill. Then, Parliamentary Service Commission, be ne golo ji ariyo. Achiel from majority party, achiel from minority party in the parliament. Then, parties ma ilungo nango, ko wawacho ni jok ma, as it political liaison committee or something, benegolo ji ariyo. Ko NADCO report, inyalo paro ka NASA, odonje wuoyo gi Kenya Kwanza. Magiloso the NADCO team. Mano the Bomas mobedo piny mo wuoyo mo come up gi resolution mo committee wanda igi ni Kalonzo Musyoka gini nentie. Kane giwuok kanyo to ne gi dispute wach mar the selection panel mane ker no sechugo cha. Koro ne gidwaro ni mondo joga gi moko bende omedi gi slots moko. Mano was in dispute, no mondo omedi gi slots moko. Koro Wiper party ne okelo nying ng'ato. Liberal Party nogolo nying ng'ato. Jino dhi yiero, nogo kura. Ng'ato noyudo kura 17, ng'ato noyudo kura 7. Ng'ama noyombo kanyo? Hello? Ng'ama noyombo kanyo? Koki Mulie mano Maja National Liberal Party. Ema noyombo. To nani Erastus oringo the court, Justice oringo the court. Oyudo orders ge moko. Wiper Koki Mulie bochako the court kendo. Ko gini osebede court, Wiper noyudo orders moko, jogi bende ko wach ni e court, kero ok nyal dhi mbele. Selection panel chabe ok nyal dhi mbele nikech wach moro ni e court ka. En ang'o miyo gini nyaka beda bede do kar